Ka wadhi nyime e thuolo ni eri en ni 80% mar skunde sekondari mamalo oseketo e mbui kit somo ma gibiro chiwo ne jopuonjre sekondari mamalo odiechieng' mokwongo ma jopuonjre mag grade 9 chako timo yiero. Kaka Judith Omondi leronwa, jagoro mongirore e migawo mar somo Julius Bitok oyango ni jopuonjre maromo milion 1.2 tieko yierono tarik 30 mar dweni kama biro gombo loko bende ibiro mi thuolo mar timo kamano bang'e. If I want to be in this profession, class of profession, what do I need to do? En chenro mar jopuonjre milion 1.2 mar grade mar 9 ma ochako timo yiero mag skunde kod lai mag somo ma gichano timo e sekondar mamalo. Jagoro ma ongirore e migawo mar somo Julius Bitok oyango ni 80% mag skunde e sekondar mamalo oseketo lai ma gibiro chiwo ne jopuonjre chakre grade mar 10 e mbui. 80% of the senior schools have been able to upload their pathways and subject combinations for the learners in readiness that in the next 2, 3 days, the learners now in junior school can be able now to select their pathways. So it's a seamless process which we're starting today and it's expected to run up to the 30th of this month. Bitok mane twak kod Ramogi TV e boma ma Nairobi okoni chenro ni dhi nyime e skunde 24,000 kendo itime e mbui manyien mar KEMIS ka jopuonjre yiero kit somo ang'wen e skunde 12 e rang'iny ma opogore opogore. Oyango ni ibiro chiw thuolo mar ariyo ne jopuonjre po ni gibiro dwaro timo lokruoge. Trying to create an environment where every learner gets an opportunity, at least in a school. We are expecting the entire 1.2 million learners in junior school to transit to senior school. So we are not expecting anybody to remain behind. Maybe there's a mistake which is made in this selection. We are going to give an opportunity to some of the learners, a few of them, to be able to revise some of their choices so that they get the best possible. Like, for example, a learner can choose a certain subject combination or a pathway, and maybe the parent is not very, very comfortable. We'll give an opportunity at some point for the parents also to support their children in what pathways they go. Ka jolony to koni jopuonjre pod nikod pek e yiero kit somo mag sayans kod mag lwedo ahinya to machamo wich kata bed ni yiero chakore. Jata tije mar kar puonjo tije lwedo mag CBC Duncan Arimi yango ni thoth jopuonjre kod jopuonj malimo kar tiegruok mare onge kod lony mathoth e kit somo mag sayans kod mag lwedo kaka mamulo technical engineering kod weche stima. Technical studies is an area which has not been actualized in most of the schools. And I want to say, by the way, that's where we have the jobs. When the government direction,